Nyakorom Gajwang' okinyi majaber kamoro amora mintiere machiegni chenro mar pok opogore. Kineno lweta ating'o ginero mong'ere gi dho ngere kaka puppet. Gigo eko ma bende lombo wang' jopiny kendo nyalo puonji. Ineno kata mana ka wang'e bende chorore kanyo. Bende isepenjori ni puppet ma kamage iloso gi yo machal nade. Emomiyo okinyi ma kawuono antiere studios mong'ere kaka Buni mantiere e gwengegi mag Industrial Area Buore Nairobi. Ntiere jal ma bende osebedo ka loso puppets ma kamagi ma bende geno mara nisebedo kineno kipindi mopogore opogore ma bende gilombo godo jopiny kendo gipuonjo jopiny kotenre koda weche mopogore opogore. Kuom ranyisi mating'o ka en jasiasa mong'ere kaka Rachel Shebesh. Jal maloso gi antiere godo arwaki ni machiegni ma en chenro mar pok opogore. Inyalo mana yango ne Nyakorom Gajwang' nyingi jakanye. Nyinga mong'ere en Collins Oduor Ochieng'. Collins Oduor Ochieng' en jadak Karachuonyo, ajagi Moremo, muda Karachuonyo, oke Kanyiper. Collins Buore Nairobi ka mana kinyalo yango ne Nyakorom Gajwang', itimo ang'o hie? Buore ka gima atimo mamanyo godo mogo en tich mar artwork. Artwork gin tich mag mich mag lwedo. Mong'ere kaka ajagoro, ajachwecho, to kendo mopogore gi mano aloso gigo mag tugo mopogore opogore mag films. Mane ma akonyra go Buore ka. To pok ma kamani chako karang'o koso en were manonyuoli godo? Pok machalo kamani en were ma Nyasaye. En gima na afwenyo ka en jahigni 12. Koro tok mano nitiere jogo mane wadago machiegni mana ng'iyo timbe ma gitimo, tich ma gitimo, to thothne ne miya alal kuom seche mang'eny ne jonyuol nikech nok anyal bedo e ot. Nabedo aluwo kendo atinora gi jogo manatimo tijewa mag art. Dibe ni pok ma kama miyuto godo Buore Nairobi ka koso nitiere tije mamoko ma bende timo? Mae ngima mara. Aonge kod tich machielo matimo mopogore kod tich mar artwork e ngimana. Osemiya yot nikech atime ka ahere. Nitie tije moko ma kitimo tinjo kitimo nikech ochuni godo kata nikech koro ngima obedo ni matek eka idhi timo tich machalo kamaga. Lakini ma iyudo ka en ochalo gino ma Nyasaye noketo kuoma. Koro aseyudo kakawe mayot kendo konya e yore mang'eny mag pidho joga kachiel kod oganda maduto mantigo moluoro madwaro konyna. Ng'at nyalo penjo ni mar mondo milos puppets kuom ranyisi ma bende gisebedo ka gineno. En tiegruok mane iyudo? Nopuonji? Kwachako korka skul, iyudo ka nitiere skul manachako an mokwongo nachako gi IT. To IT no nok en gima nahere ngimana nikech ne en gima jonyuolne manokita mondo atime. To ka natime matieke nikech nakawo ni mano girgi. Natieko maber kaka gidwaro noendo. Tok tieko mana tiyo matin eka dok atiegora koro maber yore mag art gi. Koro tok mano kana wuok abiro e pap mar art katedora kod osiepe kod jogo matimo art. Nomiyo afwenyo ni kare ma gima onego natimo. Nanyiso Nyakorom Gajwang' motelo ni antiere Buni Studio. To Buni Studio ka aneno weche mopogore opogore ma bende dhi mbele. Akini in kendi koso nitiere jogo eko ma bende usebedo kutiyo godo ka? Ma en safari mabor mondo kana ayudora Buni Studios. Buni Studios kane nogwela kod osiepna moro miluongo ni Eric Mokwa. En ema achiel kuom jogo manochako weche mag Buni to loso gik machalo kamagi e Kenya ka. Koro ndalo mana donjo Nairobi kae ka atiyo gi kambi moro miluongo ni Budget Car Hire. Koro Budget Car Hire ne natiyo kaka quality controller margi. To thoth kinde nayudo kaka daytime noka thuolo. Koro ne gin gi daytime to gi night shifts. Koro mana fwenyo ni Eric ne nitiere kambi mar jo Buni all the XYZ show mane run by that time. To nan kod gombo matut mar ng'eyo to gitime nang'o to ere kaka da ati kod joge kanyakla. Koro gima ne watimo mane Mokwa okona ni gimitim ka un gi night shift to gi day shift dhi kwa jogo mondo mi night shift mondo daytime ibiro korwa koni. Koro nadhi atiyo gotieno to godiochieng' atimo nade abiro Buni ka. Koro nanyalo duogo abiro Buni ka atiyo matin adog anindo for like 2-3 hours adok tich gotieno. Koro kaka mago na dhi mbele to namuyudo ka ayudo thuolo mar ng'eyo to process mar loso gigi chal nade. Koro tok mano kaka sa nodhi mang'eny ne achiel kuomgi manodhi France iluongo ni Gerald Olewe. Olewe nobiro mo onyiso adwa puonjo gigi
kaka nopuonja gi kanya loka kocha. Koro sama nopuonjo ji gigi tambe nantie. Koro nopuonjowa kaluwore gi manopuonje France. Koro tok mano ka naseng'eyo to ayudo ka kendo koro thoth seche na mang'eny nakawo Buni Studios moloko manotem nade kuma nondika e tich kocha. Koro na ayudo ka pek nitie matin. Nochuna mondo resign mondo mi aket pacha ng'o e tij art. Koro tok mane ma koro kana timo ng'o ging'isa yo mana nyalo konyara godo gi kaka nanyalo donjo Buni Studios. Koro mane kaka donjo Buni Studios manyaka sani koro kama nitie ni an gi higni 12. Collins Motelo, king'iyo kata mana puppets ma bende waneno kata mana kuondegi, oganda na thoro neno gi kipindi moro mong'ere kaka XYZ. Akenya ka sani kipindi no pod nitiere koso? Thoth ji paro ni norumo to nokorumo. Nikech ing'iyo mbui tiboyudo ka odiochieng' kodiochieng' nitiere gino matin kata manyien ma ji maoro ni ji e mbui. To kata kamano ka ok iyudo ka sama shows gi gibedo ga sponsored gi welo ma loka. Nikech en gino ma beche ni tek mondo mi irane. Koro sido ka samo wakawo break, samo waduogo kamano. Koro seche ma waonge break to adhi atimo tijega mag art oko. Nikech iyudo ka mana kaka nawacho ni ok atim tich achiel ne kende. Atimo sculpting, agoro, atimo kata mana carpentry. Koro anything ma customers ga oluonga ni gidwa nadhi atim negi, tagdhi tatimo mondo mi akonyogo familia mara. Kopogore gi mano, nitiere rawere mopogore opogore mantiere gi mich, were gi pok mago ma bende nitiere space mag creative. Akel kaka jal mosebede paw ni kuom thuolo malach. Nitiere jogo misetiego? Asetiego ji mang'eny, to kendo mor ni kuonde ma gintie gidhi maber, moko dhi kata maber moloya, but en mor mara ni kuonde ma gintiere go nyinga be nitie mbele kanyo ni at least nitie jolo mana puonjo ma gimbe ko penji gin to ng'ama nopuonji tich to ginyalo refer ni Collins manotimona mano mako lweta. Koro apart from that, wasebedo kwa chiego kata ji kata mana Buni Studios ka. Last year ne wan gi nyithindo mano Tanzania, Uganda to gi Kenya. Ne wan gi jo manotimo negi TV training, moko be notimo negi just theater training. Kaka wa operate puppetry kila kitu. It was a training mano ka gimodweche 2 kama. Koro ido ka mago achiel kuom Uganda ma kano biro i train kama no dhi oko. Ting'eni nyiso ni tiji ler kendo piny owuon pako ni tich ber. Materials mutiyo godo ugolo kanye nikech aneno utiyo gi materials mopogore opogore. Material matiyogo gin materials miloso godo gloves mag osiptal miluongo ni latex or latex gi dho ngere. Koro latex gi kaka magi wagolo e pinje maloka mago wazungu kocha. Mano nyiewo kwa Austria, moko wagolo Australia. Koro kwa importi eka watumnade waloso kodgi this puppetry matimo kani. To ok puppetry kende mar latex kende matimo. Puppet gi ng'eny. Wan gi puppet mag socks, wan gi puppet mag just normal mattress. Koro luwore gi kit puppet ma ng'ato dwaro mondo timgo show mare, kata mondo ng'isigo ranyisi moro kama odwaro. Koro whichever puppet midwaro, kichopo ira tatunade, abiro ng'isi kaka ilose gi kaka iyude. Tich ka tich nitiere gi ber gi rachne. Ageno ni ber ng'eny emomiyo nisebede e pawni kuom thuolo malach. Akeni gin achiedhe nade mopogore opogore mage ma samoro dibed ni untiere godo? Tichni en gi achiedhe nade mang'eny. Mokwongo ok ne ka koro watimo kaka sani ko waloso mifanos mag wabunge sana mondo wang'is jopiny kaka weche ringi ang'o e piny mar Kenya. Samoro iyudo ka nitiere puonjruok moko ma wabunge samoro pitisha e yo moro ma jopiny ok owinjo maler, lakini koro through tugo marwa ma wakete show gi puppet iboyudo ka in makini sana kuom gik ma puppet wacho to temo lero ni matut ni mae gima ne kere temo wacho kata mae gima ne this character temo wacho. Koro nyaka ibed ng'ano matut mong'eyo ni ang'o ma wuok kuom tugo mwatugo kani. Akeni achiedh nade machielo ma samoro kaka an Sharon aparo nikech aneno ka thothne ujaloso josiasa kata mana ji mopogore opogore. Ng'ato bende osedonjonu kaluwore kod sinema ma bende onyiso? Ji mang'eny osedonjono. Ok en ng'ato achiel, ok gin ji ariyo. To ji mang'eny osetemo mondo mi show machalo kamano kik ran. Nikech iyudo ka nitiere kido moro ma samoro wanyiso mok gidwa mondo ji ogol oko.
Koro kwa golo kidogi samoro e yo mok gidwar, to iyudo ka samoro igoni sime kata gibiro ka in person. Koro moko to biro mondo ojitetea mondo kik wagol gi oko, but moko to biro nikech gin giero show. Koro gimomiyo show osebedo karan mang'eny ni jomohere ng'eny molo joma pinge. To mano en gima timore kamoro amora, gimoro amora mitimo. Nitie jogo mabero gimitimo, to nitie jogo mabiro pingo gimitimo timo. Kopogore gi in kaka ilose, nikech ang'eni kaka nisewacho ni Bunika untiere gi ji mopogore. Nitie jogo eko ma bende imitate voices, jok maloso duol mar mondo mi obed kaka mar jasiasa kata mana ng'at ma ng'ato ng'eyo. Aken mago golo kanye? Mana kaka nawacho mokwongo ni thoth gima watimo ka e art field or art industry, iboyudo ka mich ni malo molo somo. Iboyudo ka dhano nigi mich ma Nyasaye omiye. Koro nitie jogo ma Nyasaye omiyo gi mich mar kopo duol mag ji. Kaka an awuon sani Nyasaye ok omiya mich machalo kamano, but omiya mana mich mar loso. Koro joka gin mich ma Nyasaye omiyogi en mar kopo duolgi. Koro jogo kwase identify gibiro to wanyiso ni wan koro waloso so and so, to kwase lose mwakete ni okay kama, to okoni okay okumiya nikech anyalo timo sauti no. Koro wanyiso ni okong temnwa sauti no mokwongo mwang'e to be en kare. Kwedo ka sauti no ni kare to wamiyi tich mar bedo ka koro ibroga koponwa sauti bang'o mar the character mwaloso. Koro ok gin jok ma yudo samoro yot, but yudo ka samoro yude, but samoro goni bei mamalo. Koro mano depend kaka uwinjoru kod ng'ama chalo kamano. Kopogore gi mano bende ang'e ni script na achiel kuom gi mesa kaendi, nitie jok mandiko scripts. Aken jok ma scripts bende nyalo mana lero ni nyikwa Ramge Jwang'. Nitie joma ndiko script, nitie joma timo kata even editing. E Buni Studio wan ji mang'eny, wan ji mokadho 60 ma run this kind of organization. Lewni haneno bathi kanyo Collins, lewni gogolo kanyo nikech aneno ka gin lewni mathoth kaendi. Lewni mana kaka wayudo lewni kuma wanyiewe lepwa. Nitie lewni moko ma wagolo kata mtumba, moko wadhi watwang'o kuom fundi, kotami yude mtumba. Inyalo wuok idhi manyo nanga kata mar Raila, kata the outfit makawuon ma ker rwako manyien chande. Iyudo ka en nanga ma kidhi manyo mtumba ok ibi yude. Koro chuno ni Raila no endo nyaka wamany fundi ma biro pimo body mar ker. Wan gi bodies matamo uso kagi. Wang'isi ni mai body mar jatelo. Koro pimnwa suit mar jatelo ni. Kech mondo ko yatigo next time. Koro iyudo ka moko to wadho tongo gi fundi, to moko to wadho manyo chiro kwa wuotho e konji kocha nyaka wayudi. Motelo Collins niselero ni nitiere mwandu ma bende ugole pinje maoko mar mondo mi ulos godo puppets makamagi. King'iyo kaka uloso puppets, muchako nyiew lewni morwaki, kachiel kod namba kata mana kwan mag oganda mutiyo godo ka. Bende yudo yuto? Yuto ok rach nikech king'iyo gik machalo kamagi, golo gini oko mikele ka michul ng'ato kaka an kolo mondo alosni godo. Iboyudo ka it's expensive kuom chulo ng'ato achiel. Koro thothne yudo ka wan gi jogo ma sponsor wa mamiyowa kony mar loso gima chalo kama mondo mi waket gini yamo mar konyo oganda. Bende Collins kaendi aneno thoth jok muloso gin jo siasa. Inyalo mana lero ni nyikwa Ramge Jwang' ni hie jok mane ma bende uloso kanyakla kod weche ma bende gi jathor wacho. Sana wa concentrate kuom jo siasa. Jo siasa nigi weche mang'eny odiochieng' kodiochieng'. Gin gi weche mabecho, to gin gi weche moko mag tugo be seche moko iye kanyo. Koro watemo riwo weche ma jo siasa gitemo kelo kila siku mondo mi oganda obed kong'e matut kuomgi. Koro iboyudo ka thoth joma jaga loso gin kaka Raila, Kalonzo, Uhuru, wan kod Mudavadi, a number of puppets. So far kata king'iyo to ka wan gi puppets maromo 230 mar ji mopogore opogore. Koro ji mopogore opogore gimoro ka moro biro kaluwore gi the current event. Kwa mfano sani koro king'iyo wan gi ndalo siasa. Koro iboyudo ka wan gi some vocal characters ma nyaka to bede show. Ibong'iyo ka king'iyo tido ka wan gi Mudavadi nitiere kanyo, wan gi Ruto ni kanyo endo, Kalonzo nitiere kanyo. Koro mago are the characters mokete mbele samo chalo kamagi. Koro iyudo ka show matimore to waketo ne jal mowinjore kode at a given time mondo mi show marwa obed updated, obed kaluwore gi kaka sa dhi. Ok wanyalo mi story manotimore last month
to nitie gima timore sani. Koro wa make sure ni kila kitu mowuok kaka juma ni kata madhi timore next week wago picha to kod next week gima chalo kama nyalo timore. Koro wakele e show chon kapok seche go chopo. Wadak e piny mantiere gi lony manyasani, lakini gin mbui mage ma bende yudorue? Mbui ma ibro yuda sana sana en kidonjo Instagram ibro yudo Kolo Oduor 2003, kata kidhi e Facebook ibro yudo Collins Oduor Ochieng. Atiyo just normal names. Kuonde ariyo gibro yuda. Kok yudo mano to igoga namba na simu. En e kor mbui kanyo. Ok apande en 0720 400 153. Bende kopogore gi mano Collins, ang'eni nokinyiso gi location kata mana kuma wantiere, kuma studios magu bende yudore. Kuonde mosedhi mwandu machalo kamagi, kibiro Factory Street, ot namba 28 ma en B, kibiro kanyo tibro yuda. Kata ibro yudo jok moko mabiro konyi kata kopo na onge. Nikech motelo niwacho ni nuntiere ga e TV ma bende nunyise kit pok ma untiere godo. Sani kopogore gi TV tindo kwaneu, tinde unyiso kit pok muntiere godo kanye? Shows gi sani thoth gine mbui, keche sani pok wayudo kony moa oko momiyo wanyalo run kipindi mane waran chon mar XYZ show e television. Koro gima watimo sani ni kwatimo matin mwatimo kaluwore gi budget ma wantiere godo, to wakete mbui. Koro kidhi e YouTube to idhi adhiya e Buni TV o Buni Studios, to ibo yudo kanyo ntiere the current event mantiere. Koro kata ka oketimo koko yudo kwa kanyo to wajaga timo community shows mwatimo gin iluongo ni public participations. Wadhi e slums, wadhi kata maybe kantiere organization madwarowa, to wakawo puppets ma owinjore to wadhi wapuonjo ji godo. Kaka mwatero ga slums gin kaka moko ma wadhi ga puonjo gi about samoro maybe the topic and kata maybe about the women rights, or maybe just the normal civic education mwanyalo puonjo ng'ata mondo mi ong'e ni to gima chalo kama matimore society kamane inyalo time nang'o. Kata kok watimo mano wan gi katiba kwa mwananchi ma wang'iso wananchi more about constitution. Koro wadhi nyalo dhiga samoro wadhi kuonde machalo kama to puonjo gi about chike ma otenore kod weche mag Kenya. Koro kwa puonjo gi kamano to yudo ka mwananchi mano kia gima chik en through puppet yudo ka yot mondo ng'ato understand katiba mare moloyo ka ong'ise verbally kata kong'ise gi dhok. Koro wayudo ni puppet osekonyo ji mang'eny. To kata ka kamano yudo ka samoro wakawo puppet wadhi kata mana hospital. Kech yudo ka samoro osiptende mang'eny ma kuma nyithindo nitie, kech wan gi tugo mopogore opogore. Samoro waketo mana tugo mar nyithindo to wadhi hospital wapuonjogi kendo waketo chunygi bedo machiegni. Koro yudo ka puppet wuon osetimo tich mang'eny ma samoro oganda ok ong'eyo, but king'iyo tich motimo to en tich moro manikare moloyo tich ma a normal human being nyalo chiwo gi dhoge. Collins, nikech chenro mar pok opogore, to chenro mar pok opogore ok en mana losa, bende wapuonjore. Nitiere jonyuol, nitiere kata rawere mang'iyo TV gi sani mantiere kod pok mana kaka intiere godo miyudo godo yuto mari. Akeni advice paro mani madichiwnegi? Daher nyiso jonyuol ni kaluwore gi mana pitia ka ng'ama tin ni tem matek mondo isom nyathini. Tem matek mondo isom nyathini ing'e ni to talanta mane ma intiere godo, to talanta ka talanta nigi mich mare. Ok wane ndalo machon mane ka ninyiso janyuol ni ada bedo jarangi to ng'iyi ka jawir korot. Kech ng'e ndalo mane wadongo iyudo ni jawir korot ne ng'ama ma ji ochayo. But kawuono kiyudo tij wiro kata mar korot no, iyudo ka in gi pesa moloyo tich machielo ma de ng'ato dhi otimo. Koro janyuol ka janyuol identify talent ma nyathini chon mondo mi ijiw nyathini. Kijiwe tibodo ka kama odhi chopi ni malo moloyo kiti otim machielo manok mare. Samoro bro timo kaka natimo mara mang'isi natimo ne janyuol. Well, kata dinalo karati gine dino konya, but ne ok ahere. Koro nyathi nyalo timo gimoro kok ohero tikete jela. To kimiye thuolo mar timo gimohero, timiye nyathini thuolo kendo bro dongo maber.
chala gi olemo ma imiyo mbolea kapod tin. Olemo mokete mbolea nyak maber. To olemo mokete ni odongi nikech olemo moko dongo. To iyudo ka en gi difficulties along the way kata mo kodongo. Collins, isebedo mana kileronwa tiji ng'ama Collins en. Dong koro wadonjo ne tiji mar mondo mi wayanga nena ni gigi kata mna puppets makamagi iloso yo machal nade. Mar mondo mi puppet diem wang'e makama nyakwar mga juanga bende neno kana mna kofwonyore kama. Collins gini lose yo machal nade. Koro king'iyo mae sa puppet mar Mheshimiwa Shebesh. Mheshimiwa Shebesh mondo alose okawa process manyalo kawo gimoro dwe achiel kodhi mang'eny. Because gima timore ka ni mondo achaki wakuongo chako gi goro, we identify the character mora tiyo godo. Kwase identify the character mora tiyo godo to koro wagore e otas. Mais Matiang'i wan gi Miguna kaachiel kod mamoko moyigi ni Pasaris and the rest. Koro ikuongo ichako gi goro. Koro kwasegoro gi to wang'iyo ka be wan gi all the angles. Angles gin wenge mopogore opogore. Ing'iyo mbelene, ing'iyo bathe, kendo ing'iyo tok character or jal midwa loso. Mana kaka ing'iyo kaka koro ma ibiro ng'iyo mbele mar ng'ani chal nade, ing'iyo ni to bathe chal nade, chaki kendo ing'iyo ni to ng'eye wuon to chal nade. Mondo mi obed machalre gi jal ma idwa wuoyo kuome. Sama waloso gima chalo kamagi, ok wa thoro tiyo gi real characters mag ji or mfano mag ji kaka ochweye gi Nyasaye. Koro wagoro gi to waketo gima chalo cartoon mondo mi wagol face mar ng'acha but wakete machini kode. Koro king'iyo kwa mfano iboyudo ka even Matiang'i kaka entie no, iyudo ka lembe wakuodo. But the face itself remain Matiang'i. Maka ng'ato ng'iye, tineno ka en ang'o, en Matiang'i. But king'iyo at the same time, iyudo ka nitie some features or kido moko mwaketo kanyo, manyalo miyi nyiero, kata manyalo miyo kodi ng'ani odwa chalogo lakini ok ochalgo. At the same time, kago chako wuoyo, tiyudo ka features mwaketo kanyogo, mori sama ng'iyo, to isega sama ng'ano wuoye. Koro tok ma kwasegoro, to wabiro waketo low, mani clay. Wan gi clay mwaketo. Kwaseketo clay, to wachako chweyo jal ma wagoro kacha. Koro clay wuon wabo chweya mo owuog kaka dhano wuon. Kwa mfano, clay biro chalo kama. Ka clay osewuok machalo kod ma, to wang'iye ma to be en street kako bedo, koso nitie kama ok owuok maber. To nyaka ibed ni ng'iyo to gimichweyo kani bo chal gi drawing moko no bino chalo gi the picha wuon mar ng'acha. Ono bino chalo gi the caricature or the cartoon mani goro kacha. Emodwaro ka. Koro mano nyaka consider matut sama loso characters machalo kamagi. To kwasetimo clay work to waloso gimiluongo ni mold. Kopio chalo kaka picha kigoyo tidong' gi negative mare. Koro mold en negative. Marama. Koro waloso negative mar the clay work mwatimo kani. Kwaseloso the mold, watiyo gimiluongo ni fiberglass. Fiberglass kwa mfano mare en a tissue mat, ochalo gunia. To kwaseriwe gi chemicals machalo kaka resin and the rest, to bedo motegno. Kobedo motegno to koro chalo gi ma. Ma is a fiberglass material. Koro mai moluongo ni mold. Koro king'iyo mold, tineno ka nitie features mag dhano, or kido mag dhano mawuok kuondegi. Nitie mbelene, nitie toke koni, kamano. Koro ma is a negative. A negative en gima king'iyo kama tin okay, aneno ka ma sura mar ng'ama ng'eyo, lakini ok inyala bedo sure kama en. But sama ngi produce igole iluoke, titimo ng'o? You do the real picture of that person. Koro ma is the mold. Koro sama loso mold kama clay, koro wagole, wayawe. Sama yawe, to iyudo ka koro in gi mbele ka, ng'isi ni clay modonjo kacha, wagolo oko. Kwasegolo oko, to wadong' gi features ma koro nikagi. Koro king'iyo ma is now a negative.
then waloso ne gimluongo ni interior chalo kaka man skeleton mar dhano, mana kaka in iwuon ka Nyasaye ochweyi tiyudo ka nitiere chogo ei pien ni oko, but i wiyi kanyo nitie chogo moro. Koro chogo no waluongo ni inako. Koro inako ma en ma walose mar ariyo. Koro gi is the backward, the bottom part of it. Koro wabro golo lowo mantie kacha. Kwa golo lowo to wadong' gi this vacuum. Tok timo mae, wabiro process machielo ma en riwo chemical moko waluongo ni latex. Latex chalo gi chak mar mala, but owuok from a rubber tree ma wariwe gi chemicals mopogore opogore kaka urea, plus gik mopogore kaka urea, ammonia, gi kizungu mapa no wang'eyo. Koro kwariwo chemicals go pamoja gi latex to waloso rubber ni. Koro wakawo that latex man in rubber form to wapuko kuom mold ni. Koro kipuko the latex here to biro pong'o kate. Kose pong'o kanyo tikawo the inako ma en chogo maiye isoyo ka. Kose iso maiye ka to nyiso ni latex mang'eny biro wuok oko, pukore oko. Sama pukore oko nyiso ni there's a space ma chogo ni okawo. Kati chaki umo machielo ni bende chaki pongo gi another latex. Koro kikawo latex ariyo gi iriwo kanyakla. Mitweyo ka gi kawni kamano endo to ido ka the excess latex wuok oko. Kata waweyo okwe for more like 3 to maybe the whole day, the whole night, or the whole day kiero. But gimaro ga timo ni ajaga miye more like 3.5 hours mondo cool kata mondo kwe. Kosa musekwe no tido ka pi mana latex wuok oko to odhi oriwore kanyakla. To koseriwore kanyakla to akawo mold ni kata negative ni koriwore gi latex mantiere yecha to akete mach ma en oven. Kaka watimo ga baking ne cake kata mkate. Koro wakawo ma to akete oven kacha. Koro kasekete kanyo to obedo baked for more like 3.5 hours at a temperature of gimoro 125 degrees. Koro bo chwakra kanyo kotieko to abro ng'iyo to be koro kosechiek. Kajang'e kaka koro kosechiek after 3.5 hours ageni koro osechiek kintie muya mogolo. Kokadho kanyo tibo yudo ni owang' mana kaka cake wang' gacha. Koro kowang' to en asara ne an malose nikech ibo yudo ni most of these things wa import gi ka gia oko. Koro mondo I waste material mitiyo godo chiro ni ibro garamia pesa mar material mikethono. Koro nyaka ibed keen enough mar ng'eyo ni to sama riwo latex bende afuata yo mowinjore matimo mar timo mixing ni kanyakla. Koro kimixe marach to giso sama ibro tede kacha to bro wuok ong'ondore kata idoko backfire. Watede mondo mikoro bounce obed kaka sponge, obed kaka mattress. Kech kokitede to konyal bedo kaka mattress. Koro konyal konyi. Koro after tede kamano endo to wagole after 3.5 hours ibro yawo ka. Koro wagolo screws matwe kuonde go eko. Then koro kiyawe to ibro yudo ka ibro yawe kamano tido ka koro latex ma wasi ni makoro latex marwa ma en ma. Koro kigole to igole plus the inako makoro ntiere iye ka. Ma koro nyiso ni the excess the latex ema koro en rubber ni. Koro wagolo the inner koni e iye ka. Nje ka koro gole manyiso ni ayiecho kar ka. Ting'iyo ka to nitie laini ma ayiecho mondo mi agol the interior ni. Purpose mar loso interior or the inner ko en ni mondo miya sama abro loso gini mondo mi koro tiyo kode nitie nafas ma boso e lweta ka. Ka ok atimo mano to gini dhi bedo kaka mattress moumore kanyakla. Mana kaka mkate. Koro giso ni ok odhi konya e tija. Koro sama agole e iye ka ibo yudo ka sechego pod oliet. Koro koliet to gima timo next en ni aweye cool. Kose cool to aluoke. Achaka kawe chaka luoke pi.
aluoke pi mondo mi ogol the impurities or the starch manyalo bedo kuom ang'o, manyalo bedo kuom latex itself. Kok itimo mano to iyudo ni by the time atimo process machielo ma en koro en onego awire rangi a spray koro spray sama ibro spray ka ok iluoke tiyudo ka rangi ok maki. To ka niluoke migolo the impurities oko to koro rangi biro timo Iluoke mana gi pi kende. mana gi pi kendo gi sabun. Iluoko gi pi kaka diluoko anything like that. Koro tok mano kasetimo mano to abro goyo rangi. Tok goyo rangi kasegoyo rangi rangi matiyoga godo gin rangi mwatimo godo printing mag lewni. To sama ikawo rangino to nyaka iriwe gi latex. Nikech kok iriwo gi latex to rangi biro wuok. Koro ikawo rangi tiriwo gi latex kaka idwaro. Koro sama it is mixed to iyudo ka omoko. Kok itimo mano to iyudo ka tiji ok dhi nima kaka idwaro. Koro sama go rangino to igo rangi this rubber form king'iyo to koko yom koro. Koro igo rangi ka. So sama go rangino I make sure ni ben rangi mar jal madwaro loso cha. Because samoro iyudo ka ng'ato en brown, ng'ato rateng', ng'ato samoro en kata yellow. Koro katimo makosa akawo gama lando cha tawiro rateng'. Nyiso ni mano be chaka waste that latex masetimo kacha. Churo ni koro nyaka chaka gol machielo manyien ma adhi tiyo godo. Ma mano is waste kabisa. Koro I have to be keen enough ni sama timo painting cha bende I paint the right color mar this person matimo ng'o maloso ni. Tok timo mano to aweye okwe gimoro like one day mondo mi ragino odonjre gi ma omodhi. Koro kose modho to abiro aloso wengegi. Koro mondo alos wang' chuno ni nyaka tim ang'o, nyaka to alos gimiluongo ni resin. Atiyo gi resin to gi king'iyo magi tido ka tong wang'ni en otas, lakini koro kiketo resin e iye to koro ochalo wang' dhano wuon. Koro tok timo mano nitie eye mechanism e iye ka miyo koro wang'ni onego bed blink, odhi piny to duogo malo kendo odhi sideways. Yes. Koro mano nyiso ni wamiye ngima. Koro obedo life kata kidhiro malo gi piny to iyudo ka koro ngima. Yes. Koro kichopo e wang'e to ibiro yudo ka mondo koro aketo wang'e, koro wang'e nigi dhi kod kocha kendo nyalo malo kodhi piny. Inyalo miye features ma ng'ano kaluwore kaka obehave ga. Mano kasetimo mago eko to iyudo ka puppet ka puppet nigi style mare mar wich. Koro tok kasetimo mano to king'iyo malo kata iyudo ka wan gi mattress mopogore opogore. Koro mattress go eko gin body. Koro nitie ng'at achiel ma en tije obiro ting'o gine wiye to at the same time lwete otiyo godo. Jal machielo en tije so lwede wi puppet to o manipulate the mouth to gi wang'. Lwedo ok en lwedo manormal motiyogo. King'iyo the puppet tiboyudo ka samoro jal madhi bedo ka manipulate kata ng'ama dhi bedo ka chike lwete opogore gi rangi man puppet makane. Koro gimotimo wang'iyo ga puppet kaseloso lwedogi ino ka gima gin na rabatu mana kaka kido mar dhano ni. Koro ikawo ma tirwako e lweti. Onyalo gamo gimoro e mesa, onyalo somo, onyalo goyo dole, gimohero gi lwedo kucho. Then jal machielo en tije ni obiro so lwete ka to at the same time okawo hook ni oketo kama chalo kama. Okete hook makane. Koro niso ni hook mar longi nyaka bed strong. Koro tugo no number 1 nyaka to wasome mokwongo. Nitie a team of people or a group of people magin tiji gen ndiko gibiro gi tugo gindiko piny. Ka gisendiko piny to jok mabiro bedo ka operate ma puppet ni somo tugo chon. Koro ka gisesome to gibedo go e wigi. Koro sama gini bedo recorded, voices mondikagi waketo gi recording studio marwa ka. Kech wan gi recording studio kama wantie kan. Koro kwa se record gi koro through sound makoro play the audio sound makoro play e makoro gitimo nade gi imitate
ok ginyal wuoyo ka gisomo gini, but koro ka giwinjo nikech ne gisesomo gima ondik kacha, koro you just play with the mouth and the gestures kata kaka lwedo dhi, then character ma itimo nade, ma i-play be nyaka bed ni sama in iwuon moting'o the puppet e wino, ing'eyo kaka ng'ani behave. Behave yani as in kite kod timbene. Kwa mfano mama Magufuli, yudo ka Magufuli ing'eyo timbene ni behave ga nang'o sama wuoyo. Ka en ng'ama go wi kama to jak ing'e ni wiye ringo ga nang'o. To ka en ng'ama wuoyo mos, chunya nyaka dhi mos, ka kodhi no at the same time i pronounce gicha kaluwore kaka ni some to kaka owuok kucho. Koro kopo ni owuoyo mos to ikaso dhoge kama, to giso ni jok mong'eyo Magufuli biro koni Magufuli okuoga kamano. Koro nyaka ibed ni i-master kata imako kit ng'ato ka ng'ato gi timbe motimo, gi kaka operate. Mama normal mattress wachongo mondo losno body ma wadwaro. To kata ka ok watiyo kod mattress, king'iyo ma to en raba ma ochalo mikete sol mag wuoche ka, but koro ma bedo mapek matin. Though en a bit expensive, but ogolo tich maler. Koro tok mano kwa setimo mago duto te, to wang'iyo ni to jalo ma walosone lepe chal ga nade. Magi duto gin lep ji mopogore. Yudo ka wan gi kode, ka en polis wan gi lep polis ka. Sama kwa setimo mago eko, kwa setieko, to wakawo the puppet, to koro watimo nade, waketo, waserwake kila kitu, koro en ready. Mago luongo ni generics. Generics gin puppets ma gin ginyalo fall kamoro amora. Onya bedo mwananchi mama mboga, onya bedo jakwa wuoche, onyalo bedo a protester. Koro gin waloso gi mopogore. Koro ido ka gin gi fit in. Koro sama wasetimo rwako nenaga kama, koro nyiso ni puppet ni koro en ready mar mondo tim nade, koro odhi orom gi ji yamo kata pap. Koro ok mana mago kende, wan gi shows mopogore mag nyithinde TV, kaka Once Upon a Time, moko bwatimo kaka mag Dr. Pamoja, can we watch the Dr. Pamoja during the COVID time. Mago duto te gin tije ma watimo Buni Studio ka. Koro ido ni sama obedo operated gi ji ariyo, nyaka bed ni jal man uru operate godo ka obo chung' e ng'eyi, to nyaka bed ni uromo e height. Koro kopo ni ong'ama tin, to nitie gik mobiro chung' luongo ni apple boxes, kata iluongo mbero mo matin nyaka losi, ma jal man ng'eya ni ko ng'ama ni piny na matin, koro chung' to obedo kwa rombre. Koro sama osebedo kamano, charo ni budogo ng'eya matin. Koro yudo ka irwako ma ewi kama. Koro sama irwako ewi no ka en stable, kato koro ma beto wuok matin. So iuso lweti. Koro ino ka ng'ani, koro lwete onyalo operate. Koro sama operate onyalo bedo ka nitie mesa, to iyudo kata ka okwanyo buk, onyalo some. Maybe nitie gima onego ni okawe mesa, okawo kwa mfano ka en otas, iyudo ka okawo otaseno, osomo, kotieko totimo, okete kata mesa kucho. Koro mana kaka operate ji ariyo. Collins wagoni erokamano ahinya kuom nyisowa kit pok ma bende itimo. Nyakwarom Gajuang' gi geno mara ni yudo puonj achiel ariyo adek kaka iloso puppets. Collins nonyisi ni gintiere gi puppets ka mohewo 200. Moko kuomgi ineno to kaka king'iyo ma chalna mana en jatend piny Kenya mar 4 Uhuru Kenyatta kinde mamoko. An awacha wacho ni gichalre. Koko mano Nyakwarom Gajuang' warad kendo juma mabiro. Nitie japiny moro ka madwaro mar mondo mi onyisi oriti. Koro wach ni oriti wanere kendo juma mabiro e chenro mar pok opogore kitayo kod an Sharon Ong'ao. Onere.